25 nyakwa Ramogi wane twak mar RATIL tinendeni mondo wang'ini to duond buche mag siasa nyalo tegno nade nikech gin kama jo igo mbaka tiwacho ne gin nyamburko ma oganda idho e kinde ma imanyo telo mar piny. Ka ok gitegno to samoro piny kata demokrasia mare ok nyal bedo makare nikech duond buche mang'eny ne okednegi mondo giteg demokrasia mar piny. Dipo ni nitiere okenge moketi ma inyalo tigodo e tego duond buche mag siasa e kinde ma ng'we demokrasia bende medo yar e pacho kanya kwa Ramogi. Ikruok ne yiero magana 2027 bende en achiel kuom gigo mamiyo nyaka teg duond buche mag siasa kendo maino nyaka kete yo machalo kod ma. Emomiyo arwakni machiegni twak marwa tinendeni an ka kod wenda an gi Mheshimiwa Walter Weno machiegni ahinya e RATIL makawuono. Kamano George. Nyakwa Ramogi en jaod bura ma awendo kendo jakom mar ODM e kaunti ma Migori. Kendo wabro go kod gimbake tego duond buche siasa machiegni wendo na machielo en Dr. Mark Matunga machiegni daktari. Kamano George. Dr. Mark Matunga en janon weche mag siasa osebiro kaok mokwongo thuolo ni to koro gibiro kum thuolo mokwongo gi Mheshimiwa Walter Weno mondo waket weche mag tego duond buche mag siasa e RATIL. Machiegni uru kendo RATIL ochakore gi sani. Koro bro luore ne to ng'amo yua mar RATIL maber nikech aneno ka bende dwaro makara yua we tol RATIL ni oseungore gi kony. Bro no hako medo wait kony. Erokamano Mheshimiwa Walter machiegni. Yes, akaw thuolo mar chako twak mar RATIL sani kimoso nyikwa Ramogi ajwang' ma aneno wagitilo. Amoso nyikwa Ramogi ajwang' ma wachwa e odhiambo nieri ma kawuono ni oimore uru. Erokamano ahinya. Yes ma. George, RATIL oungore gi kora koni thuolo masani. Mheshimiwa Walter Musiepna ilongo ni Awol wuoda wendo. Osebedo osiepna kuom ndalo mang'eny. Tamor mar mondo mi kawuono wapore e weche mag buche mag siasa. Nikech ing'eni e wang' jowi ka kendo RATIL ka nitiere weche masewacho ma kawuono adwa nuoyo gi tadwa nuoyo gi mogik. Koro ber mondo mi ikel weche gi to ane kaka waketo gi RATIL. Nikech bende ni neno ka jatelo odhi twenyo got. Mano bende nyaka kete RATIL ma kawuono. Mano bende achiel kuom weche mag yore demokrasia gi yawo weche mag siasa yore demokrasia ma kelo kata ji duto bedo gi paro mopogore opogore to mana gi lek mar gero piny. Mheshimiwa king'iyo duond buche mag siasa gi Kenya sani binno ka gitegno minyalo wach ni duond buche go nigi mbi ma kuom ranyisi ODM bi mane en go 2027 moidho go mochopo nyaka sani 2025 no kambino pod nitie. King'iyo duond bura machalo kaka mar KANU gini duond bura machalo kaka mar UDA duond bura machalo kaka moko be nitiere mosewuo mar Wiper Kalonzo Musyoka gini gi duond buche mamoko kaachiel kod mago migombo mondo chuogi nikech awinjo ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ko ni en bende dwe mar 5 ka dwe manyien udhi lendo. Ji mang'eny rito mar winjo ni to idhi land machalo nade. Oganda nitiere kod duond buche mathoth. Tego duond buche mag siasa chalo nade. Duond buche pod otegno. Sana dwa wuoyo e duond bura mar ODM ma aneja kanyo no kendo aneja kom mar Migori County. Duond buche mar ODM otegno kendo king'eyo sani kata chien kacha ene mosebedo duond bura mar siasa manigi ji mang'eny e Kenya kama ngima. Kata yiero mokalo ni duond bura mar ODM as a single party nigi ji mang'eny moloyo kata yod bura kocha. So duond bura kaka mar ODM samwa wuoyeni nye wachako weche mag ne watimo yiero mar delegates wayiero officials mag party mana mondo wateg chama. Kaka iwacho kichako ni chama political party en gari mikawo go loch mar piny. To unyalo na kawo kod loch mar piny ka en political party motegno to nyalo mana tegno ka en gi members mang'eny e iye ka to kendo members gi tiyo ni chama motegno. Membership drive kata recruitment mar members jokanyo mag party mar ODM dhi mbele kaka samwa wuoyeni to yiero bende wan go mar officials mag party nchi wachake polling stations. Wasetiek polling stations macho tim November last year. Sama wantie ni kiny wachako timo mag wards kaeto urucha chieng' Wednesday watimo mag branches mag constituencies. Magi watimo mana mondo wateg chama wani ka waikorego ni wadwa dhi kawo go loch e higa 2027. Loch ma 2027 wabiro bede iye o ing'eyo ni okunyal kawo loch mar piny tinde Kenya ka una single party. Koro nyaka wabiwa makre gi jomoko mwakawego to loch ma 2027 wabiro kawo
ka ODM kata ibi los sirikal ma 2027 ka ODM gin jokanyo no ma joiye kabisa molose ok ma ogwele iye. Right, kamano. Dr. Mark Matunga, duond buche mag siasa king'iye chien ka ng'wech moro noringore ma nilonyo kodi ma koro jarwakni kodi mane ginyinyo gi kabiro yo kagoke ma idonje o tisat moro miwacho ni an kura raringo ng'weni nyaka kalo nam gi tienda. Ogang'eyo ni duond buche mag siasa tego duond buche mag siasa ahinya i oganda kata e piny. George ibayo na wach an ja UDA. Correct. Mane mana temo wacho daktari to benito bago moro yo pangano kwa mara konyo ni ko mano beni wake t-shirt. Mane me wacho. Anda ja UDA. To Kenya ka duond buche mag siasa pod ok otegno yo makare. To chal ka gima duond buche mag siasa kate piny mangima teko gi dhi ka koro dok piny. King'iyo nikech duond buche ne pogore ga kaluwore kod chenro matut miluongo ni ideology ma iyudo ni jomoko wacho ni gin jok moritore kigin kendo jok momako weche mamoko e yo mamalo miluongo ni conservatives, to jomoko okawo weche ma oketore e yo mathuolo miluongo ni liberals, to jomoko bende biro e yo moro ni gin independent. Koro yudo ka thoth weche mag siasa ne gerore koluwore gi ideologies. Kochopo e thuolo ma koro wantiere sani kata mana e piny mangima, iyudo ka koro pogruok mar buche mag siasa kaluwore gi ideologies ni piny. Manyiso ni koro dhano rakore gi dwaro ma gin godo e thuolo no, obed dwaro mar dongruok, obed dwaro mar yuto, obed dwaro machal nade. Mamano bende e gima nyalo kanyo timre kata mana Amerika. Nikech pogruok mar kisiasa mane iketo ni gipogore e weche mag ritruok kigin to gi bedo gi thuolo e yor siasa manyiso ni liberalism. Mano koro obet kodok chien ma ji notimo yiero ka ging'iyo wach uchumi, wach economy. Koro kibiro kata mana South Africa kuma wantiere gi chama mar ANC ma bende nogurore e wach mar kelo uhuru ne jo South Africa. Tiyudo ka koro tinde onge gi teko ma onyalo bet ni onyalo timo yiero moyier president margi kendgi. Machiro ni kata yiero mancha gitimo South Africa, ANC nyaka ne oriwore gi parties mamoko mondo kolos sirikal. Koro wabie Kenya ka. Nasewacho George ni Kenya ka buche mag siasa otwere kuom jotend party. Jatend party no ene party. Makati neno osiepna mawuol ka. Party ne iluongo ni ODM. Tadiera party no en Raila. Ka jakom Raila kawuono owuok e party mar ODM, odhi oloso party miluongo ni sisi kwa sisi, to kinyi luongo awuol ka. Awuol bro nyisi ni en jakom mar sisi kwa sisi ma Migori. Okay, nikidi kendo wacho ODM no gitimango. Giwe oko. Kata wambe UDA ka President Ruto ko aka to chako dhi wach ni eno cha oloso party moro miluongo ni wao kwa wao. Wambende an kija duga ka tiwijo ka nyisi ni od koro party mantie makoro sign agreement en mar wao kwa wao gi sisi kwa sisi. Ni kata mana party somoko kata ing'e Gashagwa embende ibro mana ng'eni to party mane mokao to individual no ema ing'eyo. Manyiso ni parties wa pod luorore gi kisungu wacho ni revolve around individuals. Mane gima timore e demokrasia maro maka. Mama bene en challenge madwa miyo jotendwa mag party. Ni success mari erito party no nikech party mosebudha ahinya e Kenya ka sani en ODM. Ndalo moko ne en KANU, lokoro sani e piny makoro sani wantiere ni to ODM e party mosebedo kaka party kuom ndalo mang'eny. Manyiso ni jatelo mar Raila Amolo Odinga oserito party ni kuom thuolo. Success mare bro bedo ni
ka jakom koro onge bende party ni nyalo survive, bende ODM nyalo bede e thuolo masani. Tabro nyisi gadiera ni kara iloch no dhie party ochako gi machielo mane mabro bedo party. To koro wachak ng'iane na ni to ere gima owinjo watim mondo mi party kaka ODM mosebedo e thuolo mang'eny, ere kaka inyalo tege mondo mi obed kaka party, mondo mi parties wagi. Nikech kiwacho Wiper ang'o mabire pachi? Kalonzo. Kiwacho ginene iluongo ni ANC kati wacho Ford Kenya, ng'ama bire pachi en Wetangula. Sani ero iluongo ni Muturi nen ja DP, to chal ni bende iluongo ni Gashagwa bende kunde kumodhiye. Ki wacho Jubilee to ng'ama ikwongo paro en Uhuru. Manyiso ni e parties gi onge gimopogo gi ahinya kaluwore gi weche mag ideology. Gimoriwo gi te en dongruok. Tada mi example achiel makoro atiekogo e duoko mana mini. Sani nyoro wakao awuol bro nyisi ni negimiyowa jomoko mondo konywa tich. Oyo magi jo Kenya kaka Mheshimiwa Mbadi, Oparanya, Joho, Opiyo Wandayi. Manyo gin jotend ODM. Domana tadiera. Mbadi nyen chairman, Oparanya nen deputy party leader, Joho nen deputy party leader, Opiyo Wandayi nen minority leader. Magi nyo jotelo mai party mar ODM. Tineno kagi ai party mar ODM gidonje e sirikal. Ma onge pachgi moro magiloko, onge ideology magiloko, onge kit dongruok economic strategy moro magiloko. Manyiso ni parties gi chalre achala. Gibiro gidogno ka gifit mana mayom nikech ng'ama ging'iyo ni Raila ntiere kacha, oriwore gi Ruto, gitiyo kanyakla. Onge gimoro mane giwacho ni nitiere ODM ka ma onge UDA. Kaluwore gi chenro mag dongruok kata kaluwore gi ideology. Ma ng'ato nyalo wacho ni an gimomiyo ok abi e UDA nikech ideology maru opogore gi marwa. Chieng' ma parties gi nobed ni gerore e weche mag chenro mag telo mar iluongo ni ideology, kanye koro ka pogruok nobedie. To jotelo makoro nitiere ariyo sani gi parties madongo manie Mheshimiwa Ruto to gi jatendwa Raila Amolo Odinga. Their biggest taste penj margi maduong' ahinya mowinjo bed ni gichako ng'eyo ni gine kal ni to bende ka gionge parties gi nyalo survive. Mane penjo mowinjo penji. Igweto ediyo kanyo. Matin madwa wacho mano en ni ok wadwa wacho ni parties gi onge gi ideologies kata ni ideologies gi chalre. Nitie machalre gi mopogore. To sama ni wagolo wachiwo jowa odhi kochacha, inwang'o ka ng'ama chalo Mheshimiwa Mbadi ne odhi e treasury, en background ne en weche mag omenda. Kodhi kucho, nitie kaka ODM nopango gik madhi timo, ma kata dine wabed wakawo loch ma 2022, Mbadi ne dhi bedo finance minister kaka nosepange ndalo cha. Nitie kaka ne owache e manifesto wa ni kane wakawe to finance minister wa nonego bene tema ngoga. And I believe ni mage gik makoro timore kacha. Koro nitie kunde mwanyalo rome gi joka ma gik mane wawacho ni wadhi timo chal gi gik ma joka bende osechako timo. Magi machalre iweyo kamano mopogore wanyalo dhi gi maparo ni ber to gigi timore. So ok ni gigi chalre achala kaka nwawacho cha. Nitie mopogore matin, nitie madwaro adjustments, lakini giduto gin gik monego bende timo mondo jokenya rangi. King'iyo rangi mar yellow cha, ting'iyo gi rangi mar orange. Igeni gigo bet kathi chal. En rangi madwa chalore. Otherwise, joma nwatero ni experts ka aparo ni gin joma capable ma ng'ato ka ng'ato nodhigi. Ne wan gi manifesto kaka chama mar ODM mane wadhi dwaro go loch. Gi gik manonego bende watimo kwa kawo loch. Magi gik ma joma mane watero kocha ka koro osechako timo, ma bende gin gik ma ka gitimo tineno ka impact nitie. Neno survey moro kano tim kacha nogolo waziri Opiyo Wandayi ka namba achiel, the best performing cabinet secretary. Nyiso ni e docket momiye ni otiyo maber malich. To gik motiyo gi kako timo gi gin gik mane nie manifesto wa kaka chama mar ODM.
nikech wadwa dhi mondo wago mbaka gi weche ma otenore kod tego duond buche mag siasa gi. Ka wang'iyo Dr. Mark Matungo wacho ni thothne king'iyo sani duond buche mag siasa oyiengore kuom oganda ma gin jotelo mag duond buche gi nikech gichalo joma chiwo yo mowinjo bed ni duond buche gi riwo. Diponi ma nyalo bedo ni nyalo duoko piny demokrasia kata bed ni oganda oyudo thuolo malach mar duond buche mag siasa. Kuom ranyisi kidonje duond bura mar ODM kata idonje duond bura mar UDA kata moro machielo to gima jatelo cha wacho manyaka itim maka onge to koro chal ka gima idwa bedo oko matin mondo koro samoro demokrasia bende diyore matin e yeka. Ing'eni kamoro ka kamoro mondo gimoro timre maber leadership nyaka bede. Yes. Ema miyo kata ndalo kucha Yesu notelo ne ji to ne luwo bang'e to jolup Yesu gi ne timo gima Yesu owacho ni gitim kata gima giyalo ma giwinjore ni gitim. Koro mae timore kata political parties ka ni a leader nyaka bede. Kata mane school nitie prefect nitie ang'o ng'ama otelo n'oganda moko ma nyisogi ni mae onego bed ni timo kama itimo kama. So bedo ni political parties luorore e political leadership manitie sechego mondo luwi kaka wuon political party kata jatend political party nyaka be ni ng'ama nyalo rito oganda kendo nyalo miyo ji direction monego be ni ji luwo kaka oganda. So mano to nyaka bi timre atima ni nyaka wabed gi ng'ato mbele kucho ma jatend chama ma nyiso ji kaka chama onego be ni wuotho. However kata be ni nitie ng'ato kucho to nitie joma yalo ga weche mag chama ma decision mar ng'ato achiel ok emitiyogo. Kata migosi Raila Amolo Odinga oketo demokrasia nitie ODM kacha maka nitie weche monego yal temino ka nitie miyale Central Management Committee to gi migawo mopogore opogore mei chama kanyo miyale wechegi kato gima ji owinjore tok yalo kamane ma kore timo kori nyal mana neni mae to en decision mar migosi Raila Amolo Odinga lakini en gima ji osebedo e kamati monego be ni yale gino mo yale ma ji owinjore kaka timo. Demokrasia George nitiere tieng' diriyo ok dianga wach ni onge completely kanyo ta ayie gi mheshimiwa Wuoda Wendo. Entiere tieng' diriyo ni in gi thuolo mar wacho pachi to kowulo ni pachi ne mabro tiyo kaluwore level mintiere. Mano achiel kuom kendo mano bende gima beng'e ni mano gima ji othone e piny Kanyani. Mano achiel kuom gima Raila Amolo Odinga o fight for ogore ne kuom higni mang'eny. Emomiyo sani iye ka ng'ato nyalo bet gi thuolo ma wach gimoro kuom president to pod entiere iyudo ka ng'ato nigi thuolo manyalo chiwo paro mopogore gi mar Raila to pod entiere. Mano en gima iluongo ni freedom of speech. En gima duong' ahinya ei demokrasi ka ma kik wiwa wil kik ipani demokrasia en nyumo ombulu kata demokrasia ni en dhi gi paro makoro ma jatelo owacho no. Bedo gi thuolo mar wacho pachino en gima duong' ahinya e hierarchy mar demokrasia. Demokrasia machielo ma bende nitiere en ni kineno ni ODM ni ahinya to parties ng'eny dhiye mar Gachagua dhiye mar Maraga manyo chako chake diloge nango parties ng'eny. Mano bende en a form of democracy ma kik wiwa wilgo ni mano bende nitiere. Kiluwo mago to koro iweyo modong' nikech modong' ka to party dominyo ka gina wol gine wacho ni ODM Bishop Edgar nitiere Bishop jomoko koro kawo koma moko ma koro wol gine gin mana pastors momako lemo ng'eny momako Bigori parish jomoko mako kod mamoko. Mane form of democracy ma wantiere ga to bende kik wakaw gini mayot kaka jo Kenya ni wan gi thuolo mar wacho pachwa. Mano to gima kendo nyaka ogoero kamano ne jotendwa kaka Raila Amolo Odinga mosegore ne wachni kuom thuolo mang'eny. Nitie pinje moko ma ok nyal wacho pachi kata kani dongo ndalo Moi ni wacho ndalo moko ni para mopogore gi president nyalo miyo idhi e jela paro makata podok e wacho to the fact ni inyalo bedo ni lek moro mopogore gi pach president nyalo keti kamarach. Koro mane kit demokrasi mantit lakini kwa duoge patika ka ineno ni tekni koni tinyalo dhi koni kata inyalo chako mari. Mane demokrasi ma wantiere godo. To yiero ma jaduong' Awuol wacho en gima wa support ne owinjo timre kata wan e UDA ka nyicho na setimo yiero nyaka e county level kaka Homa Bay wasetimo yiero mwatieko
to yiero ni bende king'iyo malong'o en gima kisungu luongo ni guided democracy. Iwinjore tiere gimoro e clause moro e parties waka miwacho ni consensus. En consensus moro migoye mbaka to ji wacho ni mae timango e yo mwadhi godo. Mano bende just a form of democracy. Koro ji paroga ni democracy ni nyaka go ombulu ni mano kore democracy. Democracy nigi migepe mang'eny kabisa. Mano to kanyalo wacho ni onge ei parties waka. Motelo ne winjruok e kind ODM kachiel kod duond bura mar UDA kata ODM gi sirikal matiyo sani e okenge moko koting'o somo sirikal moko kuom joma giluongo ni jolony e weche ma opogore opogore e sirikal. Adwa tiyo gi dhok moro manayudo ka Dana Wilkes Agola ni adieri ne tiyogo ni UDA nokoni girewo iu ODM gi mach ng'eni e gwenge ma Nyanza. Ok ang'e ni mae gima pod nitie sani ma kanoluwore gi weche mag timo yiero mag jotelo miwinji wacho go Dr. Mark Matunga kachiel kod siko kane gin e ground wacho ni gindiko jokanyo manyien mondo donje duond bura. Mae bende gima pod timore. Mheshimiwa Wall, pod ODM irewo gi mach pod winjo yietno koso lietno rumo. Ng'eyo George, macha ne story. ODM manirewo gi mach onge. Ni neno ka gicho timore ka Kalausi nobiro kamae to fwadhore to gine kawo gik moko matin to dhi kuma dhiye. Sani kidhi kata ng'ama go mbaka UDA kocha onge. And more so tok ka ne wachako go mbaka gi jogo wach ni odhi morumo. Gima timore kocha kata osiepa ma Mark ong'eyo jalony ong'eyo ni mwelo kocha to jowa ka gin jo ODM kata joma ni nwang'o ka okasore kabisa timo weche mag recruitment go. Mark ne ok ni malo kata mbele ahinya weche gi kata loso mang'eny marach ne ok anene nyiso ni ento ene chama no gi chunye to majority mag joma ineno ka ni kocha gin joma no owuok e ODM nikech ne gidhi nomination ka to gi feel ni ne samoro gini ok otimore kaka gidwaro ne gichung ka gidwaro tich mar ODM ka to jomoko yudo tickets to dhi oyier koro gin ne gin joma bita to kineno mwalo kucho kadwa luongo nying ng'ato to majority mag jowa mane ni e party kocha manodhi e party makni ne gin joma ne oliombi e ODM ka to koro koni wan iwa wang to koro kaka Mirima ni layo sani nwang'o ka Mirima owegi thothgi Mirima ne gisegine morumo gina tie kanyo kata wachama ni ok giwacho kiwinjo ka wacho wachama nyalo bedo Mark kama mawache samoro meot mawache publicly kata in malich nyiso ni iwa mane girewo onge mwalo kocha chama en ODM ok watamo ng'ato bedo jachama mora mora lakini ng'eyo ni gima miyo wa kono jowa ni wabed jo chama mar ODM mwalo karwa kacha nika un gima osebet koriwa kaka oganda mar onagi kwa chako go mwalo kocha en chama wa mar ODM e tok Raila Amolo Odinga kanisni to nitie mopogore opogore ka wan e chama chiel kaka ne wabede chama chiel ni miyo tich mayot kata sama koro Raila go mbaka gi William kodwa konye kae ka weche ka ok be ahinya ta gi go mbaka tendi miye thuolo mar go kodgi mbaka nikech en gi ji mang'eny e bang'e to jogi gin jo chama ni mar ODM otherwise onyalo go mbaka gi ng'ata mane nigi chama kata okot kuro gini to ne ok ne oyudo ko onego los gi jogo nikech gionge gi ji so ODM ogo mbaka gi Raila ma wuon ODM nikech Raila nigi jo ODM gi momakore e toke omiyo jo UDA to nitie kunde moko to mwalo kucho iu manigirewo go onge gin kata ne gidhi magileny nono and ing'eni joma ng'eny mag jo UDA ne thrive ka gi wuoyo e nying Raila Amolo Odinga to nyaka koro Raila bed ni nyalo go mbaka gi President Ruto kien weche gi norumo nikech kata mbaka ma koro ginyalo go ni ji onge ne ni gidwa kelo lokruok thurwa waserito lokruok lokruok wane matinde watero gi experts wagi e lokruok mineno mane jogi kelo warito ma kata nyaka samwa wuoyeni an pok aneno lokruok ma thurwa ma ja UDA odhi motel iwinjo George Anena koro pasta temo kelo RATIL mondo koro mach mane UDA oting'o karewo godo ODM nowang'o UDA iwinjo ODM ok kata nigi iwe mane warewo koro mano kik chandi jogi ne nindo kendo gisenindo kuom ndalo mang'eny jotendo ma jo ODM nikech ne gisiko nosika ni wadhi konyo Raila malo to Raila mane gikonyo malo bende onge koro ing'eni ka Awol wacho ni maka jok manodong' kata mana an ing'eni no kachung
to an ne wang'iyo ni winyo ka ng'wono ni awacho ni ok in joka. An ne wang'iyo sani ni to sirikal osechikaw kendo telo osekaw. To kendo jaluo wacho ni kalang'o ok kunie. To kendo wan kalang'o. Mane momiyo ne jowa manodonjo ei sirikal. Nodonjo ei sirikal mondo mi okel lokruok. Makanye kuma dwa correcte a wall matin. Kendo George nase mi list mar projects 67 ei Nyanza mangima mitimo kod national government. Mano chak tim kata ka Mheshimiwa Raila poko oriwore kod Ruto. Ruto no chako timo gigi, kotimo gi e yo ni odwaro mondo mi dongruok obedie. Tibinjo gine ne wach UDA. UDA to ento otegno nikech mane chama tawala. Koro katika kadhogi ni kadi onge bach. Mane chama tawala. Kendo mane chama mantiere State House. Emomiyo bende koro pod wategno. Ineno kane wachako tich mane watiyono. Donge mano miyo koro awolgi ni koro chako dhi oloso koro koro gidwa biro mondo mi giruch ma wasetimo. Ma kano setimore jo UDA namba gi ni malo kabisa e Nyanza sani. Kendo wantiere motegno kabisa. Kendo wadhi mbele. Ma ing'eni ka intiere sirikal ok inyal wuoke. Iwuoke dhi kanye? Miyo ka koro awolgi no sebiro oriwa kama to koro wanyisogi kako winjo beni ginene itiyo gi sirikal nikech ng'eni mano gima Mheshimiwa gini ne ok ong'eyo ga ma kanye kuma wapango gi koro katieka wachni gimomiyo wan ne waneno chon ani ina janama asomo ga yamo kana asesomo yamo na wacho ni mondo mi jowa oyud resruok to nyaka watii kanyakla kod sirikal. To kadwaro wacho gimtiere gimono ma ji wacho ni on dong wadhi kuno koro sani dong koro luwa. No, mano ke edhulumu sani winjo beni watiyogo. Ka ne Raila oseneno ni ber mondo mi otigi sirikal. Mano bro mana medo jiwo programs mamoko mineno kosetimo. Nikech king'iyo Homa Bay sani. Mato point ma very important kenan gi evidence. King'iyo Homa Bay sani, Homa Bay County. National government osetime projects, kendo time projects 23 mago mag national government. Abro nyiso Mheshimiwa Wall ni king'iyo Migori, national government time projects 12. King'iyo Kisumu, national government time projects 17. King'iyo Siaya, national government timo projects 15. Kiriwo magote gilawo mana projects 67 kata 70. Ma national government no chako kata ka jo ODM pokoriwore kod UDA. Mago e gik mane watimo kendo gik mwasebet kwa timo kano telnwa gi PS Raymond Omolo. Makanyo en wanyalo kwano kendo wanyalo lero ni magi e gik mosetimo. Ma gimosetiyo, that is a very important statement. Gimosetiyo e Thurwa and CDF gi national government. County government to setimo nono kabisa e Thurwa. Miyo king'iyo gik mane wabunge timo gi CDF ti inyalo mana chako kendi chikri ting'i kuom higni 2.5 mosekalogi ni tang'o mwasetimo kaka party mar UDA ma en chama tawala kende mantiere executive ni to national government osetimo ang'o e Thurwa kata mane thuolo manyopo kwa timo. Koro sani kuom projects 60 kata projects 70 ma national government osebed katimogo kata bed ni Mheshimiwa Wall wach ni jowanyo goko kata ni ne gidhi nikech kun. Koro sani owinjo nikech neno ka gidhi office Mbadi, gidhi nyaka State House. Sani koro winjo gichak medo mamoko mondo chopi nikech koro sani Raila koro timango umiyo gi thuolo. Ting'eni magi gik manyo watimo ka gin giluongo wa niang'o ni andhoke. To bedo andhoke no osekelo projects 67 kotelnwa gi jotendwa manyo nitiere sirikal kaka Raymond Omolo gi jok mamoko. Koro an gimo winjo beni wabunge gi osechak penjo. Kuma amiyo gi atek di CDF to gisetemo. Korka CDF to gisetemo. To devolution is a big failure. County governments a big failure in our communities. Because adwani mondo mi county government bendo oketnwa list mar gik magisetimo. List mar CDF
waneno list manyo watimo kaka UDA manyo wakuno godo no bende nitiere ma okonyal pingo kata constituency ne ibro neno list no bakidwa nyalo golo ne kasa mheshimiwa gima Dr. Mark Matunga wacho ni kun okelo hala e dok machuok kun okelo hala kun mokelo hala pok aneno gima anyalo appreciate ni nitie some projects ma dhi mbele courtesy of PS Raymond Omolo ma wuod korwa to PS ngeni en jatich mar sirikal ok en ja political party UDA manyo kete kanyo no kete ka ngamo ng'eyo gima timo ma timo gimoro ok en kacha ka ngamo yier gi UDA awuoyo e joma ne uso party mwalo kucho pok awinjo ka rei uso party e kor gweng nikech ok oyiene uso party joma ne uso party ne gin joma bita manoyombi kaeto bang'e bibro no ka majority of them no chako support UDA koseloso sirikal ok no konyo UDA loso sirikal mak donge mano tadiero wadwa adiera matin ge jomo dio donjo kucho gima no se losi magikia kaka no losi ideologies gango mane joka nigo ne giongego gin koro bange ka igi osewango yomb gi kone to gidoko cha which is okay sani koro wan gimoro achiel gima wakwayo ni mondo ji omakre amaka joma ne nigi paro kocha mane nyalo dhiro sirikal from the other side kelonwa development jowagi be manyalo timo koni otima tima mondo thurwa obede gi dongruok gi lokruok ma positive ma kiny wanyalo wacho ni sama wachiwo expert wa odhi konyo president Ruto tich magi ma otimore thurwa adwa appreciate ni Homa Bay nitie gik matimore miwinjo mag national government that is okay it is a good thing ka mano wanyalo extend e kuondewa Luo Nyanza kama longo kende Kenya mangima to nyalo bedo maber ni mondo ka president Ruto tieko tamne ni to wan gi gik ma wanyalo siemo ma kiny kata kodwa biro go mbaka gi jowa no dwaro ni mondo wamiye support to wamiye support based on gima no timnwa kako oganda lokruok mwaneno ni poknwa neno nyaka ne piny chakre mano waonge go gi problem jowa ma jo UDA makocha ema dwa kwayo ni gin jo ODM gi chunygi gina ena UDA ka samoro koro president dwa biro to gidwa no negi ne wan kodi to chunygi to pod ni ODM adwa kwayo gi kaka chairman Migori ni waduo guru wateg party wa moro ODM nikech yot nwa dhi go mbaka kendo timo winjruok ka wadhi kwayo kaka jo ODM momakore kanyakla moloyo Mark Matunga ng'ata achiel madwa wacho ni en ja UDA mawuok e chula Rusinga kende ng'ata achiel to dhi kucho no dhi kwayo onge ng'abro kawe serious to ka giwuok kaka leadership mar Homa Bay to gidhi kwa gimoro kucho kata giwuok kaka jo party mag ODM ma Homa Bay to gidhi kwa gimoro to kata ng'ami kwayo ni ng'iyo gi wang' maber kendo nyalo dewogi omiyo ingene awuoro dhoge mit kaka ineno wacho no President Ruto bende dware chimbok ng'eni onyalo penjo dong ineno kaka ndalo moko no penjo ni yawa anto ka to numiya mana kura dek kende to dongruok tabro timango abro kelo koro wan bende kaka jo kanyo no mag UDA kik wawe UDA ni wadhi e ODM wambe wabeda beda koni maka president ng'iyo chat mar ng'iyo gine ne joge tembo yude ka joge nitiere motegno ok ni joge moko wana dhano mana kendo ODM ni gine ne percentage ne tiyo dok mane 30% ma kendo wasichopo 70% Mario party winji koro demokrasia mane wawacho cha to bende okelo yot moro sani maber kabisa kendo a support gi ma Owolo wacho okelo yot moro sani ni sani wanyalo dhi e buche gi kanyakla wariure mondo dongruok okungo bi begi mane Raila wacho Mombasa Raila no wacho ni sani en unity motimango e modwaro mondo dongruok onyare wayud gi mwayudo koro mbele kanyo jibro neno kaka dhi mani koro pek ginere UDA makoro dwa bet kadhi malo matin to kwa binyo wainya umbe urnyithiwa wabro mnatiyo kanyakla kwa dhi mbele akiani UDA pek ne ni dhi malo kanye akiani some social media koso dhi malo ground nikech an itanie ground ta bende ane ground nyan kata Homa Bay nyoro nyochanchan Migori akiani UDA ni kure kata ng'ama wacho UDA onge anyway usani wago mpira kwa chomo gola chiel waonge gi problem on Thursday nan gamba dong gweng gamba dalawa wesa ni winje kata wach UDA dikia kata gigo to manya neno ka kendo kata ko wuoyo liel ma entie korwa kata wach UDA okotajo nikech onwango kaka chotimo machunga bok to tem wache gimopogore to uduto ni tego chama kata tego bura en gima duong' ahinya ka ji twak mbele bedni en duond bura maloso sirikal kik nyalo maloso sirikal ka en gindi to kata duond bura mane oko madwa ni otim machiegni gi sirikal bende nyalo mana gwel ka oponi en gindi
wang'iyane sani Dr. Mark nowacho ni ng'ur ma samoro bet momiyo jomoko wuok e chama achiel kadhi e chama machielo kata ma timore kinde duto wacho ni ma samoro timore kinde mag welo ang'o mowinjo bed ni timo mondo ne ni jok ma nie i chama ok owuok oko gimed ting'o chamano ka gilombo jok mamoko ka jok manie chama mamoko bende medo girore e chama chaka gilombo jok mamoko ang'o matimore momiyo magi betie en ni nikech kaka ODM adwa wuoyo ne ODM nikech ODM en chama ma popular ndalo mitimo nomination joma dwaro kombe ng'eny madwaro kombe e ODM bedo joma ng'eny koro joma ng'eny ging'e ni kombe gi kata ka en MCA tinyala yier MCA achiel e ward mjumbe nyalo na bedo achiel e constituency governor be achiel moko gi be kamano ng'at achiel to joma dware ng'eny joma dwaro gi onge ng'ama yiega ni oloye kose yombi e nomination to nyaka inwang'e excuse maro notimore nade nitie cases ma ji wache no gajgi to ng'amo yombi e siasa ka nyaka iwinj ka wacho ni omaye makata ena gi ji adek to nikech jogi nosekete mo believe ni odhi kose kalo kucho ma ng'ato yombe ng'ato yudo kura adek joma moko moyo ng'ama yombe yudo 100 to pod owacho mana no mae do yombo koro nikech chama popular joma dwaro ticket ni bedo ji mang'eny competition bedo ma stiff koro wadwa mna nyiso jowa ni joma in charge of timo welo onego neno timo welo ma transparency nitie ma ng'ato koyombi to neno no yombe yo maler kata ka koro dok dwaro chama moro duogogo kata dwaro yo mochungo to chung kong'eyo ni kucho no yombe nikech koyombi maler e nomination ting'eyo ni jomoko gochoni ka ema pod ok dhi gochoni kata idhi mana gi chama machielo koro kosetim ma moriere maler ma ng'ato neno koyombe kata koro dhi kucho to sawa dhi adhiya tidog yombe namba achiel namba ariyo jok machungi bendo nego yie loch nikech koyombi to yombi kik ipa iwach ni adwa yombo siasa ka onge ga namba ariyo en ni kiyombo to yombo koyombi we wacho ni adwa yombo ng'ani so wabed ready ni nitie mana gik moko ariyo inyalo yombo kata inyalo yombi ka osebet kamano to koro chalre achala kata ok ine chama kata in kure nikech ji mang'eny ketho ga nying chama toke kacha ni ok omi otiko e nomination to bende manjawo chunji ma be thiro chama oketho mbi mar chama nikech sama wan gi samoro candidate moro maber yani gi joge moko 30 ma dhi gocho samoro ni candidate moro e kom machielo maduong' malo kucho to koneno ka gini otimore maber to duogo ywagno biro njao chuny joge kech kono gi jomo believe kuom ma kata believe kuom ka kono gi ni George batigi ni omaya kata nganya wawere gi George gini nyalo tamo joge dhigo kura moro maduong' ne ng'at moro madwaro position moro mopogore gi ma walaro ni koro mano to nego beni obedo sorted maber ma ka ji dhi to koro dhi kanyakla ka ng'ato yie loch to ng'amo locho be ong'e no locho maber ng'amo lo be ong'e no loye maber ma ok ochako dhi oketh kata njao chuny jomoko tam dhigo kura ne positions mamoko okay George, democracy en rieko ma wasomo e pinje mamoko to yiero en gima nengone ni malo kabisa yiero menyo manyoma mbolo ni wadwa tiyo gi democracy mondo mi wayier ji en gima nengone ni malo kabisa be momiyo neno ko chandowa e pinje mag Afrika ka kada mana pinje ma oko bende chando gima nyalo konyowa to wae e nomination moro ni ji dhigo mbolo nikech waonge gi the capacity kata ODM onge gi nyalo mar timo yiero ma iluongo gi kisungu ni free and fair mano ogoyo mbolo nikech mai kama koro penyo nyalo bedo ok ma dhieno dok ma duko penyo ne poda aloso ni foundation koro kadhi keto niro aseduoni niro koro adhi yuoye king'iyo South Africa en ing'iyoga mbi mar party kaeto jotelo madhi represent party kata mane parliament to iyieroga mopogore koro kaka kinana wolgi ni already gintiere line mar party koro mago jo party no se yier koro mbi mar party cha inano ka kitimo nomination cha itimo nomination ma jok madhi e parliament kata nomination ma jok madhi e senate kaluwore gi list kaka party otimango opango list no koro mbi mar party ming'eyo ni mbi mar party e Migori County en percentage mane en percentage 20 kata 30 kata 70 makoro Owol wacho no kaeto koro ing'iyo list no ni ji adi e list ni manyalo represent ji 70 ge to mage jok madhi to yiero moko mwaketo ne mag men in black
onge gima notimre e Kenya ka makbed ni free and fair. Mago gik ma pod bro ketho weche mag democracy. Kati neno sani kata makoro watimo. Magi bende dhi kere akeya gik moko ni ombulu moko kete e jwala ma transparent ni kori idhi tim kanyo ombulu. Ok bitimore. Kata waketa technology. Nikech an ja technology mano bende gima nyalo promote. Kata oketa technology. Giboro se biro kan artificial intelligence. Madhi njao gigi te. Nge kata mana America kuma technology tiye. Kendo ne kata mana America sani nyo gineno ki gitimo ng'anyo. Nikech president moyerni. Koro njao gi. Sani koro gitimo ng'anyo. Bende gimoro timore kanyo ma very interesting. Ma bende aneno ka otimore Kenya ka. A very interesting thing. Abro kawo madaka chiel halero nigo. Ineno sani America jok manyocha ne telo ne weche mag ng'anyo America ahinya gin jorotenge miluongo ni black Americans ka gi fight ne weche gi mag civil rights. To sani jok makoro ni mbele e weche mag ng'anyo America en jarachar nikech gi fight ne gima timore sani. To ambende Kenya ka jaluo osedhi e ndara morwako nyaka sufrie wi. Koro sani bende giwene ogendni mamoko di umbene koro dhiye uru. Sani wan ga wall wan e sirikal wang'iyo dongruok mar jothuro gimoro ni wadhi e gine e ng'anyo no koro onge. Achiel kuom ng'ato ka ng'ato. Wang'e ni ang'o ma oganda kata kaka joma ni e siasa nyalo sumo kaluwore kod limbe jatend piny e masawa mar piny Kenya. Kaka duond bura, kaka oganda, gi kaka jok ma geno gimoro e thuolo mabiro. Uneno ka jo masawa orwako president kabisa. Jomoko wacho ni onyiewo gi kata ok onyiewo gi, mano ok wang'eyo. Gima nitie ni giwuok gidhi oko. Wan bende joka ka odhi kucho tinwang'o ka joma gigone koko en na jogegi ma local kanyo e weche gi ma local. To president ta girwako gi sironyo. Wan macha nyiso ni girwako president mondo chunyo obed machiegni kodgi nikech ging'eyo ni ka president odhi kamoro to ber moro dong kuro. Ka gimoro chunye to uwuok ka samoro bedo excited mo wacho ni magi mayo timre. Wan bende kako oganda ka president nyalo biro thurwa to warwake moloyo mondo waket chunyo obed mamor mondo gimo nyalo miyo wamiwa nikech nitie gik ma wachiwo e bunge through budget to nitie moko ma president chiwo executive order ema miyo ji ringo kaka dhi dwaro gik moko ir president nikech nitie ma samoro nyalo wacho no timre to kata ok okete e budget to bech no wache no miyo gini kete budget maloki matimre. Omiyo wan bende kaka joma sawa orwake to gi kaka irwake kuonde mamoko nikech wan bende wan jo Kenya machulo usuru kaka nagi. Wan bende kobiro to warwake arwaka kamacha. Ka wayudo opportunity minyal kwago gimoro ka president to wadhi adhiya ire to wakwaye mondo wan bende thuru obede gi lokruok. Kik ng'ato ti kodwa kata tug kodwa ni Ruto popularity ne osedok zero to gin to ka ng'ani odhi kucho to girwake kabisa gi sironyo. En mokono ni popularity ne rach to jogi ka to dhi kwa gik moko kende miyogi. Wan bende kumo rach ni warach to wan mana kodgi kanyo wabiro na piem kodgi to wayudo gima wayudo. Koponi okwayo ni mondo upogne lemo moko kata gimiluongo ni zoning kochopo ndalo mbulu kupono duogo gwenge moko. Wach mar zoning to onge awacho ni wan kaka oganda wakwayo ni wawuogi dwol achiel wateg chama wa maka wadhi kwayo gimoro to wadhi gi chama wa ka wategno to kwa dhi wach mar zoning ni tibro nwang'o ka samoro wawe party gi makni o field ji wan gi MCA moro mar jo UDA wan gi jo Ford Kenya moro bende samoro kata mjumbe wan gi ng'ama upogoru makata koro ng'ato dwago kodu mbaka to kiano luongu kaka jo county koso luongu kaka jo chama koso luongu kaka jo telo moyier to ka un jomo yier gi party ma unet uwuoye dhok achiel to uwacho dhok achiel to unyalo dhi to uchokoru kaka elected representatives mag jopiny madhi go mbaka gi ng'ato kaka team mowuok e chama gi achiel kaka marwa to en ODM. Ok ni iluongo Jauda, iluongo Jakiakure, kikruok nok dware no kata president kata party margi makni. Ok apar ni president nyalo encourage ji kumo aecha ni jo ODM obio field candidates kuonde go ino kama mjumbe samoro ma kamoro ja ODM ng'ato Jakure mai kata eno ko nyalo encourage riwruok e teko wariwre kaka oganda kata wamakore maka wadhi kwa gimoro to wadhi kaka team motegno michiko it tiwinjo. Okay, but nomination to pod nywandore nomination ko nywandore kata ODM koni bro chuno ni mondo mi joma moko omigi nafas mar participate election to kaduoko wachni mar jatelo
the piny mar got kucho. Owinjo ban bende wapuonjre mana kaka mheshimiwa wacho. Ne joka ing'eni orwake ka gisero gimoro. Wan bende nyaka wabora, in fact gine ne kuom dweche adek makoro wadhiegi. President bro biro Nyanza chiegni di kata ding'wen. Machiegni ka obro dhi Migori, dwe mar 6 Madaraka Day odhi Homa Bay. Kendo ing'eni Homa Bay sani State Lodge. Igero kanyo eka chiegni 10 gi wiye. State Lodge ma ji bro dhi rome. Kaito ineno chakre Nyal Kinyi all the way nyaka Junction Kodoyo. Yorno idhi tim duol. Raila Odinga Stadium koro dhi bedo International Stadium. Koro wae gir kalongolongo manyo keticha. Sani koro national government okete pesa. Mara Raila Odinga Stadium dhi bedo national international standard. Kendo mano bigero. Airport ikete pesa. Gik mathoth biro neno odhi timo. Kipenja wall to bro nyisi ni kata machiegni ka bende obro dhi e gwenge kuno nitiere gik moko achiel ariyo modhi timo. Wawuoguru mondo warwak ng'ani gi hera achiel ma ineno ka jogot kanyo rwake godo, jo Nairobi ka benyo rwake godo, wasom gima nyalo somo, gima muonyo kata kech ko aseyudo bang'e no wabro neno kata koro jo ODM kata namba gi odok piny to pod wantiere ka jo UDA. Adwa wacho ne jo chama kiny chako timo yiero moro mar wards kata ruche timo ma constituencies. Adwa kwa jowa madhi participate gini ni wadwaro yiero mar kwe. Winjo Homa Bay kunde moko jomoko pange weche moko maricho. Mae ok ber. Chama ni wadwa ni watege kendo wagere obed chama motegno man gi ji mang'eny. Ok wabi bedo gi ji mang'eny ka kunde moko ipange violence, biro riembo ji, biro miyo mak gine nafas makawo go jowa ma samoro lwenyo ingo kunde ka. So ok wadwaro lweny, jo Migori akwayo gi kwe gi ng'uono gi muolo ni watimuru yiero ni ka ber to ji obed gi consensus owinjre. Kech jok ma wayiero go gin mana joma dhi konyo watego kendo gero chama. Erokamano Lwenj kowuok e UDA, ODM to gibi e UDA, one thuolo. Yakwara Mogi, en ni sama iloso bul, to ng'ato ywa pien kadhi koka kore. Mane gima otimore ka Yakwara Mogi e kind Mheshimiwa Walter Owino kaachiel kod Dr. Mark Matunga. Ratiro chopo giko mare, ogeno ni gima duong' ka en puonjruok. Upuonjru gimoro achiel e manyo mwandu mawuok ke sirikal kadhi e gweng'. Kaachiel kod kaka inyalo sir telo manitie gi jok mani kode machiegni mondo ngima olokre ne oganda kwe bende ema wach ni nyalo kelo lokruok. Yakwara Mogi giko mar twak mar RATIL. Nyinge George Bati Eloyamo sirowa kawuono ni oriki masana. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Fat supermarket near you. Citizen Joga, home of discount. An aduogo mna sare. Jatelo winja. In bende nyalo nyiewo scarf nin jaodi. An gadian en bo bedo mamor ahinya.
WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.